Enodhia mata pario kod adek dwe mar 9 nyakorom gajwanga nario pario kod ang'wen en geno mar nerio makare machiegni choni maro imore waikoni wechego manyien kamoti ong'anyo mag jopuonj mag mbalariany kachiel kod wechego mag siasa bende medo mako liete pacho ka nyato pogruok mose mienjo e kind jatend piny gi jalup nyakorom gajwanga ka bende koro chwal paro mar nono kit Gachagua kaka jatend piny kaka jatelo manie e pacho ka nyakorom gajwanga en wach bende wakoro ni matut mar ng'eyo ni to en wach koro gikanye kabende koro paro makame bro twagi gi jo od bura waikoni ma okachiel geche amo kechenori maro imore bethulo mago kodwa mbaka lai mar ote machuo kariyo adek auchiel no bende wantie live Facebook Ramogi TV ke imbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube duto warwake pachito mokwongo magithon weche. We have given the authorities ample time, 4 years to be exact, and 1 year we have been on the table with them. They have not given us anything to take home. Ne en yuarruok mapek kind obila kod jopuonj mbalariany mano bago ng'anyi boma Nairobi maoweyo kamoko kuomgi oyudo hinyruok. This is a censure motion which I have filed today with the office of the Speaker of the Senate. They will process it. Once we get approval, we shall table it before the House. Senator Danson Mungatana opetho paro od bura mar twak ewi koso yie kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. These are fishing gears that are not allowed by law. And for some reason, it's like fishermen are using them, thereby destroying the resource. So our mandate, which is to conserve, we work very closely with them to ensure that whatever they put in the lake is what is legally allowed so that we conserve the resource. Sirikal wang'onede lupo mabandia ma osemako jolupo ma Homa Bay katiyo godo e tok chik. Jaloko marwa en Liz Otieno, en Sadek nyakorom gajwang machiegni nyinga Lydia Okeyo. Mokwom jopuonj mbalariany ma Kibwa ma Nairobi e kinde mane gibago ng'anyo ma itayo kod jokanyo mag Wasu kod Kusu. Jopuonj mag mbalariany mag sirikal kwedo yor chudo magikoni nyiso akwede kagiseo sirikal kuom rem keto e tim winjruok makanyakla mar CBA mag 2021 nyaka 2025 e kinde ng'anyo no obila no tiyo kod iro malungo wang' mar keyo jopuonj mbalariany mane tero ng'ur margi e od bura maduong' kod migawo mar somo. Gikwedo boke mane ogol kod jatend migawo mar somo makoni nyocha gisechopo e winjruok mar doketich. (2021-2025) CBA must be concluded and implemented fully. We have given the authorities ample time, 4 years to be exact, and 1 year we have been on the table with them. They have not given us anything to take home. Nothing. They have given us nothing. The government owes university staff pension component for 2010-2012 CBA, 2013-2017 CBA, amounting to 3.56 billion. Our members are retiring. They are going home without a pension. A professor is the highest human resource a country can produce. Who is this? Who is this? Who is it? That can be equated to a professor. Yeah. Tell me. Yorok no bede committee mar Senate e kinde mane hidadho jatend migawo mar omenda John Mbadi. Nonro mar yango matut ewi winjruok mar chiwo lap mar ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport ne kambi mar Adani. Senator go kotane kod Edwin Sifuna, Samson Cherargei kod Richard Onyonka no wuok tung' moswo gi Mbadi. Kagidwaro ni ging'e malong'o gimomiyo migawo mar omenda
gima ong'eyo e winjruok ma kamano. Mbadi no omako chung' ni onge oboke moro amora mosechopo migawo no manyiso ni winjruok nitie emongiyore e kind Adani kod bad migawo matayo pewe mag ndeke e pacho kae. Duoko makata kamano ne ok orwaki gi senators go mano medo chwako ne liet. Jakom Komino Karungu Wathangwa notemo kuyogi kendo seyo yo mane gitwak go. Gikone senators adek go nothinyore oko kendo were gi twak ma kamano. Did you receive a letter through you, Chair, from any other company other than Adani requesting to do this project? The answer is no, Chair. Thank you, Chair. I would like to table, I have 3 letters which were written by 2 different companies. Adani was the 3rd one. First letter, I'm just giving... CSC is wasting our time. You are equally also maybe wasting my time. There's nothing we are discussing, John. Please, let's respect each other. Allow the CS to If you ask me a question, I've come here, this is a matter of national importance, for heaven's sake. Let us be the reason why I am reacting to you the way I am is because you've not even seen the I have not come here. And you're busy responding. Stop gatekeeping. I've come here. These things you can't gatekeep anymore. Stop gatekeeping. And please, we must deal with this issue nationally. It's a national important here issue. Supply information, wait for the information. If you don't need it, Kenyans need it. Proceed. Order, Senator Onyonka. Kenyans need the information, and I'm giving it to you. Chair, Honorable CS, now you are heckling. You are out of order. If the CS is tired of answering questions by the representatives of the people, let him tell us. Let him tell us. He can walk out and come back on a day that he feels his temperament is something that is befitting of a cabinet secretary of the Republic of Kenya. This is Parliament. We are not here to be nice to each other. You are saying you are giving answers to the public. Those public don't ask you those questions anymore. They ask us. We are the ones elected by the public. So, Honorable Chair, I think the CS must apologize for throwing a tantrum here. Yet we are here on serious business to be able to find answers to the questions of the public. Senator, so I'm also reporting to you, Honorable Nyong'o. You can have your opinion. My opinion is this. I'm under oath. And I'm stating as follows. The evaluation committee did check the World Bank sites and confirmed that is the case. Jalo chatan piny Kenya Rigathi Gachagua pod medo yudore matek eliet kara luet ji makwede kendo chano thiche oko. Mana ka jafo mara Walter Nyambagalero no penjo maduong' en ka bende okang' mar thicho Gachagua ya PC nyalo nyuolo lemo. Thicho oko Rigathi Gachagua ok apisi en mbaka makoro sekawo kore kendo gidore ka dhulore ka buru kayamb kala usi. En gino manene ka gimose mako mach ka jo od bura to ahinya mag Kenya Kwanza masani bolo weche mbui weche mag nyiso jalup jatend piny Rigathi Gachagua ni oikre ni sande mar bede komno orumo. Jaod bura ma Kapsaret Oscar Sudi nochweyo lieko e mbui ni jumbe ariyo ok bi kadho kapok lak ong'udha wayo. Kata kamano moko kuom jo od bura masiro Rigathi Gachagua kotelnegi kod Gathoni Mushomba koni thulo Rigathi ok apisi ok nobed mayot kaka iparono. Those that are using our simple majority to overrule some of the procedural and constitutional processes in the National Assembly. Tomorrow, you might find yourself in the same house. On the other side, the people who did not want Rigathi Gachagua are the people who thought that Rigathi Gachagua will block them from doing the dirty deals that they are doing today. Janon siasa Willis Otieno to wacho ni katodoko ni en yor siasa thicho Gachagua lemo mare nyaka tim mana koluwore kod katiba. Mar ariyo en ni kapo notimo makosa moro oketho chik ma crime criminal o timo gimoro ma chik odagi ma inyalo twego mibadhi moro make mano bende line minyagolego. To mar adek ma en general ilongo ni gross misconduct otimore e yo ma ok ber moko riwore gi ofisno kat mer mar gole magara ok nyalo wacho ni ma chik moketho lakini wacho kaka otimore kaka osebet kotiyo kaka owuoyo gi jopiny ok en yo ma onego bed ni ng'ama ni e telo onego bed ni timo kama. To en ng'ama nyalo chako chenro mar thicho oko jalup jatend piny kata jatend piny owuon. Koro kapo ni dwa gole to wach mar gole chakore bunge mapiny mar National Assembly. Koro nyaka ter motion mar gole no e bunge to motion no koseter e bunge kanyo jo bunge ma chopo 2/3 ba wach ni wayie ni ng'ani koro nego goli
Koro motion samitero ka nyaka ibed gi ji achiel gi abiriyo. Mano ma support motion no. To kochopo ni ji motion osekete e od bura to ji 233 nyaka bed piny bakadi ni wadwani mondo gole tich. To kosego ka National Assembly od bura ma piny osekadho wachno, to speaker oro resolution no e Senate. Koro wachno kochopo e Senate, to jo Senate bet piny. Gin be ginyalo loso committee moro matin, report moro ma dhi chungusa to gima ne otimre ni mowach ni ng'anyo otimogi be gin adier. To bende wach mar thicho oko Gachagua nyalo chopo kare e kindene. To king'iyo ka piny chalo kaka jo manochako lweny gi Gachagua, ineno ka ne Ruto kachako lweny kode ni to dhi okuongo moke gi jothurgi, manyiso ni osetweyo ka wajumbe ma Mount Kenya kocha ng'enygi digir mana gipongo giwacho karibu wajumbe mana 49 ni gino gidwaro Gachagua, gidwaro Kindiki. Then iyudo ka kendo girgi magitimre mar broad based gi jo ODM ni, ineno kendo koro jo ODM bende nyalo wacho ni ma ok dapwa wan wakodhi biro wacho ni odhi mbele. Koro consequences nyaka bedie gini kati dhi timbe, nikech sama golo Gachagua mando kanene shida mar gole mano dhap jo Kenya kwanza gigore ba ginegre kende. Ma we jalup jatend piny Rigathi Gachagua kama nade kogolo wuodwa nyaka duok mana wuodwa moro kana nyarwa moro. Koro lweny to pon tie mbele ka mana ka poni jo ODM bode ne lweny ni gidhi konyo mondo riemb Gachagua e tich, to gin gionge dwachgi, gin gikonyo mana jomoko wuoth, nikech samoro be ginyalo mana kubedo ni gikowo Ruto wuoth kosetiekre Gachagua to gidok mana kuma ne gintie Gachagua. Ruto yiera ng'ama odwaro. Jalup jatend kweth manok e od bura Millie Odhiambo to kone Ruto ni mondo kaw ting' mar keto kwe e sirikal mamare. Omiyo akwayo president ni koyie to wuoye gi joge ne ok ni a support wuoyi maluwe mar ariyo. Nyabet mani language wa ema winjore dwa chalore, lakini wuoye gi joge ne mondo kwergi gibede laini nyaka namba 2 no bende obede laini. E kinde ma jo Kenya rito ng'eyo kaka weche dhi chalo mbele, jalup speaker Gladys Boss to wuok oko ka singo ni chenro mar golo Gachagua PC oseikore kendo ok no mare. I am putting you Rigathi Gachagua on notice. You are going to be impeached. I can confirm that to you today, and I shall be in charge of that impeachment myself. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Senta Matana River Danson Mungatana ochwale od bura twak manono kit jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Mungatana koni jalup jatend piny osebedo ka golo weche manyalo nyayo sigo e kind dhoudi mapacho kati manyiso achaya ne apisi momako. Seyo mamoko bende ene jalup jatend piny osebedo ka siayo jopiny mondo omi ocha chike ma ogol kod piny owacho mag counties. Gachagua osebedo ka yudo seyo kowuok kod jotelo kuom jotelo machiegni kod jatend piny e wichung' mare ni orio wi oganda mawuok e masawa mar piny Kenya. Deputy President of the Republic of Kenya has been conducting himself as if he belongs to only one region of the Republic of Kenya, to the exclusion of other regions of the Republic of Kenya, to the exclusion of other counties such as Tana River County in the Republic of Kenya. So this is a censure motion which I have filed today with the office of the Speaker of the Senate. They will process it. Once we get approval, we shall table it before the House, give notice of the motion, and debate the censure motion against the holder of the office of Deputy President of the Republic of Kenya. Jodolo kod jotend kanise mapacho ka bugo dhi e doho pononi od bura kod sirikal odhi nyime ma opodho paro mar chik ma koro biro sundo kanise ni nyaka chul osuru. Mano paro ma koro chwal gi seneta Matana River Danson Mungatana. Jodolo go oseyo jatend piny Kenya William Ruto kuom rem siro kanisni kaka nosingo e kinde campaigns kaluwore ni kanise no miye sir motegno e yudo tend piny Kenya.
Mana ndalo machuok bang' Seneta ma Tana River Danson Mungatana chwalo pare od bura madwaro mondo mijuogi osuru kuom kanise, riwruoge ma kanise kod jodolo wuok tung' mosuo gi piny owacho ka gikwedo kang' makamano. If we are reaching a point whereby we cannot preach the gospel, that when you preach the gospel, you are jailed for 5 years and you are penalized 10 million Kenya shillings for converting a single person. What does it mean? It means all of us we shall not be able to preach the gospel. E kaunti ma Nairobi, riwruok mar kanise motisini the Pentecostal Voice of Kenya Association PVK okwedo paro kagiwacho ni paro makamano ok owinjore kendo dhi donjore chenro ma kanisni mathurukae. Jatend riwruogno jadolo Peter Manyuru wacho ni chik makamano biro miyo counties kod josiasa thuolo mar donjore kanise kendo tawo chenro mag tend kanise go. There is a provision in the bill that forbids gospel preachers from ministering to children. This reflects the type of society we would be endorsing if we support this bill. Itakuwaje viongozi ambao wako kwenye government wakuje wakae pale wanataka kuendesha miradi yote ya kanisa? Tuseme kuna ujenzi, politician anatoka kule, mwanasiasa anakaa pale na kanjo wanakuja kuendesha kanisa. Hiyo haitawezekana. Gese wa jatend piny Kenya William Ruto kuomre mchung' motegno gi kanise ataro mar kaka nosingo e kinde yiero kamane thoth kanise ma pachuka noriwe lwedo ka koro giwacho ni okang' mar jugo gi osuru ok owinjo tim kako kawo pacho ganda jo Kenya. We as the clergy recognize and trust that you are a man of faith. You are elected by the church. And the same Christians that your party members now seek to target. President, hatuna shida na wewe, maana sio umetengeneza bill, lakini wewe vile ulisema utatutetea. Ndio tunataka sasa, wakati umefika wa hiyo promise you make. Usikumbali kuwekwa adui ya kanisa na watu, maana uko na vita ya kutosha. E counties makaluo, jodolo wacho ni yuto ma kanise ma itiyo gode kauting mar gero kanisego kagimedo ni ponono ni piny owacho dwa kawo osuru kuomgi to tim kamano e ohelni ma igoyo gi kanise to ok chiwo magaltar. Wakel sadaka e od Nyasaye. Koro gik mosekele e od Nyasaye mondo kendo mamisango ok wanyal golo kendo oko ni wadhi chiwo ne government ni wagolo tax. Kwa timo mano wakelo kuong' ne sirikande wa. Koro ok wanyalo keto ne sirikal dwani kanisni ogol taxes nikech onge ohala ma kanisa timo kamoro amora kanisni duto. Kata wandni ma kanisa oyawo ni mondo konygo joma ok nyal. Nikech mondo liete nyithi kiye, rong'onde gi joma nadi mantiere kod chandruok ringo kadhi e kanisa. Kanisa osebedo kony maduong' ne sirikal. Moko kuom jodolo e kaunti ma Siaya bende dwaro ni kawo pach jopiny kod jokanyo e paro makamano. Koro kata kaponi ibro kete mbele kucha, tinyalo keto public participation mondo jo Kristo, jo piny duto te jibundo wuoye mondo yude agini kata kwa time to waluwo kode yo makama. Jodolo bende obugo dhi e doho kendo rakore gi paro makamano pono ni okadhe ka bende gibugo tuno josiasa thuolo mar wuoyi kanisni pono ni paro makamano obedo chik. Wenge krorango od bura kod jatend piny Kenya William Ruto pono ni gibiro kadho parono kata oyo. Jatend piny Kenya William Ruto koni dwaro nitie mondo miyo tim lokruok e duel mar arita e riwruok piny mangima mondo miyo konye kedo kod midhiero mar arita ma omako piny. Okoni chal mar duol mar arita e riwruog UN e thuoloni ok miye nyalo mar rakruok motegno gi midhiero mokwako pinje koting'o lokruok chal kor lwasi kod akwede mantie ahinya te yore mag chiwo hola ne pinje. Kolosero ma jotend migepe Ruto lero ni lokruogego nyalo biro tieko gwandruok e kind pinje. The Secretary General's 2024 SDG report paints a dire picture. Only 17% of SDG targets are on track, largely due to unmet financial commitments, and developing countries, particularly in Africa and the Global South, are facing severe funding shortages and the gap is widening. At the 2023 UN SDG Summit, we highlighted the urgent need to overhaul the global financial system.
As we approach the fourth Financing for Development Forum in 2025, imaginative solutions for debt relief and development financing are essential to close the SDG gap. We must address the historical injustice of Africa's lack of permanent representation on the UN Security Council as a matter of justice in the ongoing UN reforms. Additionally, region-led peace operations, sustainably funded by the UN-assessed contributions, are critical in addressing today's complex security challenges. Dakika na paga boro nyakoro mgajwang bang sadek marotieno chendo eno imoero kamano kumedo kete mana kera mogi TV kapoko kwa yo mokwongo Honorable Byron Akiru wachone gima mako dhogen omiyo obila tiyo gi teko mathoth kuom jopuonj mag mbarai mane ng'anyo e yor mamuol kendo wacho ni ma nyiso kit obila mantiere ka luongo gin gi kind of incompetency gin ni tweet actions kendo wacho ni arrogance mar gini malo tiyo weche momedo kanyo mok danga som kata kamano yo wang' ahinya gi wechego motenre kod obila tiyo gi teko mathoth tiyo kuom jogo mabende ne ng'anyo mamuol magin jopuonj wacho ni profesa igoyo gi tear gas nikech dwaro ratich wacho ni en gima ok oyiego. Honorable Byron Akiru wote mari ochopo. Elisha Ochola wacho kanyo ni en bende entie kodwa kata kamano owuoro kaka oketo mbadi e tago maliet kaeto Faith Mzomo mwalimu kantie Malindi. Faith wacho ni to sirikal miyo Adani thuolo mar higni 30 mondo mi otiye paundeke ma JKA kata mana sirikal matiyo sani pod tend gini e kinda kuru gasumbi kata gine gitiek higni 5 onge ng'amo ng'eyo ere ka ginyalo miyo Adani higni 30 mago pach jopiny nyakoro mgajwang' Faith Mzomo kanyo. Nendo bende ote mano orgi Mandela Oniala mar Kibiri Ward wacho ni kaka pilo sayore chenro gin kanyo gi Chris Oniala kod osiep ni Hannington Opio Kongo Godfrey Ramongiler kata kamano wacho ni deber ka sirikal oloso lwasi mar jolupo misando e nam Lolwe moloyo wang'o nede magisebedo ka gitiyo godo e nam Lolwe. Nendo bende obila Shemo tho wacho kanyo ni entiere koda mokwongo siro paro ma otere Senate ewi Rigathi Gachagua kendo wacho ni oseketho mathoth kuong mar ofis mano ochamo konyayo pogruok mar dhoudi. Mar ariyo wacho ni okosiro paro mar kanisa mondo chul osuru. Wacho ni tithe jo Kristo chiwo ne Nyasaye kiani sirikal no wadgi Yesu koso kata kamano wacho ni mbadi marwa neno mateke lwet Sifuna wacho no ter mbadi mosa ni pod kokodonje apisi. Be no kanyo otemo orgi Evangelist Dan wacho kanyo ni embe entiere kodwa gikanyo wacho na bari gidonjo ne makare mano wuodo muya kowuok Mombasa County en kanyo gi Bishop Michael Mune kod men gi Bishop Pastor Jesse Ochieng gintiere kuone mikindani gimora hinya gi chendo ni maro imore. Pastor Collins Odindo bende wacho kacha ni en bende osechopo e chenro kendo no mora hinya gi chenro mane mar ramenyo piny wacho ni twak ne ni kare kendo mora hinya gi wendo a Patrick Nyangweso. Neno ote kanyo mo ora gi ouko Jamasala wacho ni Kisumu Nyamasari weche gichopo makare. Gideon Ndaya wacho kanyo no mora hinya gi Ramogi TV nyiso gi weche mopondo kendo yawo pat jopiny. Obiero ja county Peter wacho kanyo ni en bende entiere chendo kata kamano Senate kik chanda e Nyambadi Nyang wacho ni gigite ogin handwriting mar mbadi kong'iyo maber. Obiero wacho ni mano ok en handwriting mar mbadi omiyo Senator Ter Nyang' Mosa. Mary Onditi wacho ni Ramogi TV lera dua wacho ni entiere Karabuk dala to gimo wuoro ni jopuonj mbarany bene koro chako moke kende go gimana gi tear gas gi omako dhogi ahinya. Bennett Otieno kanti Kisumu wacho no mora ahinya gi chendo. Alwala Junior ntiere Ruby Orphanage Jacinto Njiro ntiere Nakuru. Wuod Rongo to wacho kanyo ni kama no awe chendo mara manyi pinya pod ntiere poko mulo remote. Wacho ni siasa mar Kenya bende tamoga wang'e sani Gachagua mane ntiere kod shares Masani dwa golo KPC kande kambi ni koro donginga wacho ni piny ponchon giwe obili e piny matin. Mzee Omanga wacho ni entie kodo yo makare kanyo ikena pudo gi min Jackie kachiel gi Lydia Koth Bazenga wuod Nyamwalo be no kacha kantie Manyata. Journalist Dano Ngonga to wacho ni Ramogi TV lero Genya omora hinya gi chenro. Samuel Achenje wacho ni Sibani ya weche gichope yo makare wacho ni entie kodwa e chendo kata kamano kuma Kenya chomo jiokia nikech jiduto ywak jiduto ng'anyo jiduto dwaro ratichgi okiani Kenya chomo kanye wayo mtenya koro mgajwang' maen oimore kikidhi mabor.
Brother, huu mwezi usiache life kuweke kwa kona. Kama hivi Shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomotion na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokao okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, Migao mar thieth e County ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Monige mathoth ywa tole namba 0727 337 337 kata 0735 kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Kabla ya kupaka nyumba rangi, lazima ufanye preparations Ndio maana Citizen Duka na Mudhukinjo Paints wanakuletea package ya offer za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata filler za JK 25 kgs 5 pieces, Duracoat Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya mchanga ya 10 feet P120. Zote hizi kwa bei special ya 9,500 on Citizen Duka. Na just imagine, una save 1,300. Hii ni deal moto na haitalast. Piga star 487 star 5 hash saa hii. Lipa na utapokea SMS ya confirmation. Alafu uende kwa counter ya Citizen Duka kwenye duka ya Mudhukinjo kuchukua materials zako. Unangoja nini? Save chapa kwa mjengo yako na Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo hala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai. Isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Odusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV.
Machiegni kendo Nyakorom Gajwang' en moro marani pod ikete mana Karamogi TV wadhi mbele gi weche manyien. Jotelo mamine koro dwaro mondo mi ogur motegno chike marito ratiro mag nyithindo matinde thurka kotene kod jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo. Jotelo go golo kwayo ne bede migepe ahinya to doho kod mano mar obila mondo mi oneni orido mokalo chike magayo rocho ratiro mag nyithindo. Jotelo go lero magi kane giyuore romo mar twak ewi achiedh nade gimidhiero ma jokwa nyithindo. Romono nobagi kod riwruok ma ok mar piny owacho mar The Cradle. Ja od burano ywak ni kinde duto nyithindo kalo e matek ahinya to kaluwore gi timbe mag Kenya mag keny ma oiw nyange kod nyiri kod timbe mamoko. Kaka nyithindo ming'ado kata mwaluongo ni FGM, nyithindo ma jomoko make yo maricho, nyithindo ma inyuomo kapod tindo pok ochopo higni 18, wadwaro ni cases go mondo rum. Wan kaka joma nie bunge wasekelo chike, kendo chike go kwedo gik mawacho go. To kuom hawi marach, seche moko ka gigo dhi e court, to court duoko wachien matin. Kech court ema seche moko ng'ado e yo mok ne ni wan gi wasesudo mbele kaka piny. Ok kata mana Kenya, piny mangima. Koro gimwa kwayo ni sama gigo biro e court, nyithindo matindo to nitie kaka itritgi, ok tergi ni twegi, iwuoyo kodgi, iterogi, nitie kuonde miterogi ma irwakogi ok kaka jomotwe to mipuonjogi. Sometimes we don't have the awareness. That's why these things continue recurring. And on the same law that was passed, it had some gaps in that the sentence age was coming down, which is very wrong, because a criminal will say, I will wait until that girl is maybe 17 years and the criminal sentence is 5 years, then I do my thing. It should be the same. Piny owacho kokalo bad migao malupo wang'o nede mag lupo ma chik oko puodho manego giromo siling milion 4 mano osemaki e dhoedhe mag kaunti ma Homa Bay kokalo e pedha ma osebedo kadhi nyime. Haka jafwambo moro ma Homa Bay Ali Abich lerono asiem magero gol ne jolupo mondo mi mago mapod tiyo gi kiluwa maricho e nam lolwe mondo wetim makamano. Ywak osebedo kadhi nyime e kwan rech madok piny e nam lolwe kaluwore gi wach tiyo kod nede mag lupo machiko kopuodho ka bad migao mochune chenro mag lupe pachoka osebedo katimo apedha mar golo oko kiluwa maricho e nam lolwe. Migao no katiyo machini kod migepe mamoko mag piny owacho kuom jumbe mokalo osebedo katimo apedha mar golo oko nede machiko kopuodho e dhoedhe mopogore manitie kaunti ma Homa Bay ka nedego ma osemaki manengo giromo milion 4 ne otia mach kaka yor kedo kod kiluwa maricho e nam lolwe. In Homa Bay where we are today, we did both land and water enforcement, in which a number of illegal fishing gears were confiscated. By illegal, I mean that these are fishing gears that are not allowed by law. And for some reason, it's like fishermen are using them, thereby destroying the resource. So our mandate, which is to conserve, we work very closely with them to ensure that whatever they put in the lake is what is legally allowed, so that we conserve the resource. As we know right now, the fisheries resources in Lake Victoria has really gone down. The catches have really gone down. Nede maricho go mag lupo ne owang bang' ka doho ne osemiyo migao malupo chik mondo gitia mach nede maricho go ka migao no wacho ni apedha makamano biro dhi nyime kama ne gigolo siem ne jolupo mondo obed motang' ni achudhe moko makao pesa irgi ni nyalo chungo apedha no. We have to go to court to ensure that we get a court order in which it is prescribed how we are going to destroy the impounded gears. So that we did. It will continue. The only thing is that MCS is not a very cheap activity. We are fighting against cartels. My appeal is to the fisher folk to support us in what we are doing. There is no need of paying someone some fee to pretend that is protecting you. At the end of the day, the fishers are losing. It is so disheartening to see a fisherman spending the whole night in the lake and coming back without fish. Sector nito. Yet, wang'eyo jothurwa chakre chon yo ma konyruok maduong' ma jaluo ne nam. Nikech kuonde wagi gin kuonde ma semi arid. Yuto gin week. Dero irito jothurwa. Omiyo akwayo jolupowa
wabeduru joma responsible. Kit lupo mwalupogo, walupuru e yo manyalo miyo mondo yuto gi osiki. Gi kilwa maricho tieko nam. Osechopo kama koro nyaka breeding grounds. Nitie cartels ma operate nam ka. Gin ka joma nigi kilwa maricho osechoko pesa omiyogi, to jogo ko e beaches gi to koro digo jok moko e beaches gi. To osebede nam ka in the recent past, we know that. Komisona ma Homa Bay Moses Lelan wacho ni tiyo kod kilwa maricho e nam lolwe ka ok ochungi to biro tieko rech e nam ka ok ni sani koro gitiyo kanyakla gi migepe mopogore mag piny owacho mar tieko kilwa maricho e nam lolwe. There are even these other fishing practices that are outlawed as per regulation, popularly known as abunglu. And this has been ongoing for a while across the entire stretch of the lake. It is important to note that if we allowed these practices to continue in this manner, we run the risk of losing the valuable fish resource in Lake Victoria. So we have started this multi-agency operation. Jolupo matiyo e dhowedhe mopogore e kaunti ma Homa Bay bende okwa mondo sirlwedo lweny mar kedo kod kilwa maricho e nam lolwe kaka achiel kuom neno ni chenro mag lupo obedo yo mowinjore. Waneno ni nam warito nikech kaendi ema oganda wakonyore. Riwore gi sirikal kanyakla achiel mondo waduog teko mar nam mondo nam oduogi. Mondo chiemo obed e nam nikech nam kanyo mwagene ni nyithindwa chieme to nyithindo dhi e sikul to kanyo ema thiedhruok giwuoke. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jodak e boma Migori oseo piny owacho mar kaunti ya Migori kuom rem keto kenge makare mar choko yugi boma Migori. Jafwambo marwa George Juma Negiler. Ywak mag oganda ka otende kod rem mar piny owacho mar kaunti ma Migori e keto yore makare mar choko yugi ok en gino ero mochakore sani. Moko kuma peini ma onego tigo kod oganda chuny boma ma Migori odin kod yugi kendo oganda ok nyal tiyo kodgi. Area ma ji odake kani iyudo ko takataka opong'o. Sani barabara no en kar puko takataka. Gitimo ang'o in the office to pesa to nitie in the office. Sani king'iyo bathe ka iyudo ko takataka kamoket opong' do. Takataka iketonwa to komgi ok chokogi to kamwa dake koro miyo waside wan gi tuoche matindo tindo mabiro mako waika. Kech samore yudo ni okete kanyo tutiyo kata juma achiel kok gole. Kidhi penjo tikoni ni ma Migori. Diera wadak e ngima madung ka ok dikadhi e koridor ni kidhi nyaka mwalo dung ok dikadhi kadho kende. Koro wagolo suru to piny olinga linga. Moko kuom kuondego ma ichoke yugi ma dho ngere dendo kaka temporary holding site oketi machiegni kod kuonde ma oganda odake kod mago ma itimo ohala gin ma jodak ka achiel kod johala ywak ni koro keto ngimagi kama rach mokalo. Kata kama Migori is everywhere. In fact, kata kuma dake, I'm not safe. An mar chire marach na. Mathini juogowa, to gimi juogowa, biasachwa ok nyal dhi mbele kalure gi kama wantie site man wantie dung. Koro wakwayo sirkal ni mondo konyowa. Ana Dera benjo wala wani bedo ni kama ipuke yugi chiegni kod kama otime ohala e chuny boma ma Migori koro osethiro kata ohande. Natiyo gi weche make health, food supplements. Client ko biro to penji ni area uni to dum marach nade. Koro tami kake tim kos na uwezo wangu siwezi kutoa hiyo takataka. Jodak kod johal boma ma Migori dwaro mondo koro piny owacho mar kaunti ma Migori oket kuonde choko yugi oko mar bomani ka bende yugi ma osechoki chuny bomani bende koro gol kuonde go kendo dhi puki e kuonde mowinjore. The governor ni konyalo yie ong'iya ne offices nego gigi ma jopiny bende dwaro ka gigi matimore on the way mondo ng'i kaka onyalo konyo oganda. Monday, Friday, all the week napitanga hapa nakuta tu hii vumbi hii takataka imejaa hapo. Moko kuom jochok yugi ma ondiki kod piny owacho mar kaunti ma Migori yango ni gimomiyo gisebedo ka gichoko yugi kaka owinjore en ni koro pok ochulgi osara kuom dweche buora. Jomagolo takagi, I know of a friend, adier ok chulgi, kata konyiso ni an, I've been working here to onge pesa michula malong'o. To ka ok chulgi, to takagi wadwa no wuogi, gibiro wuok nang'o. Okang' marwa mar manyo ler ka uko migaono mar alwora e kaunti ma Migori ka otende kod rem mar choko yugi ne ogore lwanda. Apisa maduong' e migaono mar alwora e kaunti ma Migori Dalmas Odero mane owuoyo e yor simo ong'we yamo ne oyango ne gidhi chiwo lipot e okenge magikawo market lere boma ma Migori bang' dakika 10 kata kamano ma ok ne otimore. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Mago hala nyakoram ga jwangriruok ma jopur mag cham ochako chenro mar siro pur mar chieng' moro moganda heudi kod mar ohala e alwora ma Nyanza. Chenro no geto chiwo tiegruok ne jopur ewi chenro mag pidho kothe mag cham kaka bel, kal kod mamoko. Bende owinjore puonj jopur mar ng'eyo kothe mowinjore bed ni gipuro kaluwore gi chal mar lwasi kod lowo ma ka en okang' mar duoko piny pek mar nyiewo chiemo kod nyuolo thuolo mag tije ne rawere. Giwacho ni chenro no biro konyo jopur e yudo chiro mar chamgi kod yudo hola mag siro pur e gwengego. To create a framework if Daktari acknowledges that the project makoro biro sani ni en achiel kuom yore mwatiyogo mondo me jowa ma jopur olok pachgi owuok kuom pidho chiemo mana ma ng'ato nyalo tiyogo e ot kende to mondo me gichop kamoro makoro gin gi chiemo moromo gitiyogo e ot to bende ginyalo uso mar kelo dongruok mopogore opogore. Tie lokruok maduong' madhi bedo kokalo kuom project nikech odhi support jok mapuro cham kod pulses gin kaka oganda, olayo, gik machalo kamago. Koro wadwa support jopur kokalo kuom project ni mondo yuto mar ji mondo oyudre obed mamalo mopogore gi kaka sani. Wan gi dwaro ni mondo wachop ne jopur mang'eny kokalo kuom project mabedo launched kawuono ni. Where sorghum is doing well, we are going to promote sorghum. Where soybeans are doing well, we are going to promote soybeans. Where other pulses are doing well, we are going to promote soybeans. And it's just to ensure that just in case there is a shock, either arising from floods or from drought, and one crop is affected, then the farmer can rely on the other one. Bro miyo chiemo manyiwa golo oko kwa jirani gi ok bibedo. Kendo wabro pur maber ma ok ni pur mar wachamo kende. Wabro puonjo kaka ipidho alot giri, nyanya, gik machalo kamano. Wabro puonjo kaka inyalo rundi. Jokanya sekta mar limbe Mombasa koni sani koro gidwa chugo chenro manyien mageto lombo welo matimo limbe to chutho kaluwore gi dok chien mar kwan mar welo. Yepo mar apaya madongo kundu kachiel kod keto boma Eldoret kaka city bende gikoni en achiel kuom gigo madwoko chien kwan welo matimo limbe Mombasa. Jojao koni giler koya kaunti ya Mombasa. Kaunti ma Mombasa osebedo ka yudo kwan mathoth mag welo matimo limbe e thuolo mosekalo. Kata kamano, luoro nitiere ni kwan welo go kimed dok chien kaluwore gi chenro mopogore mitayo e pacho ka. Dongo kundu nyocha yaw, to ka dongo kundu oseyaw tiyudo ka ng'eny welo moko koro yudo ka bedo mayot mondo gidhi kwale. Eldoret be nyocha mi charter mar city. To Mombasa wasega bedo kwa relied so much on conferences. Koro yudo ka Naivasha Nyando kao part of it, to Eldoret be koro dhi kao part of it. Koro kaka county ere kaka wanyalo timo mondo wa make sure ni wayudo percentage maber mar conferences manyalo wuok kumora mora en mon nyaka owuog oko. That is why out of 1.9 million tourists to receive 2023 only 8% ndo waliweza kufika Mombasa. Ndio sababu tumesema sasa hivi tutashika washikandao, tushika stakeholders kuhakikisha kama tumeregesha Mombasa katika hadhi yake. En gino makoro miyo jogo manie sekta mar limbe chugo chenro mopogore mag geto keto e time jumani mabende yange juma mar weche mag limbe e piny mangima. Kwa mfano kufunguliwa kwa Dongo Kundu na upanuzi wa barabara kuelekea Malindi inamaanisha kwamba mji wa Mombasa lazima uweze kufikiria njia zingine ya kuweza kuvutia watalii. Kwa hivyo Tuk-Tuk Rally ni moja ya mikakati ambayo tumeweka na tumeweza kupanga kwamba kila mwezi kutakuwa na shughuli ambazo tutakuwa tunafanya ambazo zitakuwa zinauzwa kama products ambazo zitakuwa zinavutia watalii. Wadwa timo gik mar sports tourism, teneno kwa chako gi driftwood, wadwa yuayo sports tourism mondo bed malo Mombasa County. To sports tourism and beach football, beach volleyball, beach rugby, gik mang'eny mwanyalo timo along the beach mondo oyuaji wakelo tournaments both locally and internationally. Maradek wadwa ng'iyo kaka wanyalo tap into domestic tourism. Jotelogo mane loso e alap Mama Ngina koni moko kuom gigo magichano kete tim mar lombo welo en nyiso kido kod timbe Uganda mopogore tuke to chutho mago mitimo e dho wedhi kod ainam kaachiel kod kit chiemo mopogore. Tumeform the first in Kenya Mombasa Tourism Council ikaongozwa na chairman wetu na members hapa ya kuhakikisha hii dau la tourism
ni washikadau wenyewe wanalisukuma. Kama county sisi ni kuhakikisha kwamba there is a conducive environment ya kwamba turegeshe Mombasa ile hadhi yake ambayo ilikuwa zamani. Ministry benyaka ket okenge makare mondo operations mag hotel kik bed ni bechgi ni malo. Koro kwaloso kodgi magitimo mati bodo kotende ginyalo koro duoko nengo piny, wabedo gi packages mar local tourist mondo ng'ato ng'e ni kawuok kaka dhi Mombasa to nyalo tiyo gi pesa marom kama. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wakati ulipigiwa simu ukaambiwa ati umeshinda 50,000, ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Mimi ni mkulima, nilikuwa kwa sababu nilifurahia sana. Aya, sawa, shikilia check. Tunakuaga na the Jipangi goodie bag pia. Unaweza nini watu home kulingana na hidro ya Jipangi ushinde na visasa? Nawaambia tu waendelee na kucheza. Hata mimi natamani milioni 1 ama milioni 3. Mondi yudu wenda mar Nyasaye majalimbe kaka skiza tinu mari dis star 860 star 419 hash. Parnia Ramogi TV e od jowende duto. My name is Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Chunybo mama Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode kodaore kendo mol e gwenge duto mapachoka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka pinye oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyuni weche mama kongimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tichka, tediro tichka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. Authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gimagi mopondo. Siasa ka ng'amoi wae maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wachukari ma jobunge
Jonjo kod Duot nochaka ne Bwana Sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga. Tich Ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Mago mag tuke nyakorom gajuang bang bedo giromo moyiedhi dweche 2 mokalo. Giko yento riwruok matao tuke adhule pachoka FKF ogolo nying jokanyo mag board mabiro chung' ne yiero mag riwruogno. Jokanyo mag board no chao ma okinyi ma kawuono e boma Nairobi. Esbon Awila biro bedo jakom board no e kinde ma Marcelin Sunday owal kaka jagoro. Dan Mule, James Waindi gi Alfred Ng'ang'a bende nong'wel kaka jo board mabiro chung' ne yiero. Yango lai ma ibiro tiyo gode weche mag yiero ibiro gol e kor jumane ka yiero mag riwruok mar FKF ochan ni ibiro tim e kor dwe mar 12 higani. Challenging the electoral code that should guide you. The elections will set the foundation for the future of our beloved sports, one that fans, players and stakeholders have entrusted us to safeguard. So to football fans in Kenya, we want them to know, and that is football fans and stakeholders, that we are committed as a team to do our part and deliver what every football stakeholder and fan will be proud of. The members unanimously adopted to have the 5 individuals before you to lead the FKF elections. And so today we are here. We've had a couple of meetings to formally unveil them and give them the mantle to lead the FKF electioneering process. Ebo mali kente piny mar Spain team mar Junior Starlets jotugo manyiri ma higgi ne piny mar 10 biro dhi nyime gi timo ikruok margi motelo ne tuke mag pinje duto higa 2024 mibiro bagi e piny mar Dominican Republic. Kaka yorno mar bedo gi ikruok makare, team no chan ni biro bedo gi tuke mag osiep mabiro konyogi pingo tiendegi. Nyidendego ma Kenya biro rakore gi team mar Valencia Women tarik 25 dweni kapok gitugo gi team mar Portugal ndalo 2 bang'e. Tarik 30 mano ndalo machuok kapok giwuok Spain ka gidhi Dominican biro rakore gi team mar Intercity. Tuke mag pinje duto biro chakore tarik 16 dwe mar 10 nyaka tarik 3 dwe mar 11. Junior Starlets biro rakore gi team mar Ingeresa, Korea DPR kapok gitieko tuke grube gi team mar Mexico. Vizuri sana, mazoezi tunaendelea vizuri na hizi conference zenye zinakuja tunajitayarisha tuone venye World Cup tutacheza. Na sisi tunaona mazoezi iko vizuri. Na train vizuri. Friendly yetu ya kwanza tutakuwa na Valencia. Najua tutajituma, tutawin na kila kitu itakuwa poa. Hiyo ndio itadetermine ni tuenda kucheza World Cup na pia tutawin. Daniel Saltol no bir jaloch makanyakla gi points pang'wen kod achiel tuke mag golf mosir gi bengi mar KCB tielo ma Machakos mano bagi alap ma Machakos Golf Course. SK Theory no bir jaloch kidieny mar yawuowi gi points 39 ka Felistas Mativo no yudo points 36 kendo bedo jaloch kidieny mar Wakeini. Team moting'o Philip Kibet, Faustin Maithia, Masinderitu kachiel gi Daniel Salton no tike thuolo mokwongo kaka team bang' yudo points 111. Na giloyo team mar Cornelius Ndumbai, Crispus Katiku, Samson Natilu maduto noyudo points 110. Jolocho ng'ado tiko mar finals biro bagi higiko higani alap ma Vipingo Golf Course. Club mar Barcelona no dhi nyime gi duoko maber e tuke mag lig maduong' piny mar Spain bang' loyo club mar Villarreal gonde 5